Jalup jatend piny Rigathi Gachagua sani wacho ni oikore ne ng'eto moro amora mabiro wuok kiny doho ka otenore kod gol mane ogolego e apisi kaka jalup jatend piny. Gachagua ne obago alam makende kata nobagne alam makende kawuono e kanisa mar PCEA Mutero kama okwaye johera mage mondo obed kod kwe ka girito ng'eto makamano. Cleophas Oluoch nigi ler ewi wachni. Rigathi Gachagua ochopo e nyim altar kawuono kendo mar kanisa mar PCEA Mutero, Nairobi. Gi bolruok mathoth, ochopo e alam motelo ne ng'eto mar buch thiche oko e apis kaka jalup jatend piny Kenya. Have gone through or went through impeachment, however controversial it was, and later now a case that will be, that judgment will be given tomorrow. Gachagua wacho ni oikore mar kawo duoko moro amora ma ibiro chiw kod joyal buche adek e doho ma Milimani chieng' wuok tich. And we are ready for whatever outcome. If the three judges rule that we were treated unfairly and against the law and the constitution and lift the impeachment and let us be, we shall be grateful to God and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country. Gachagua bende owacho ni obiro dhi e doho mar appeal poni ng'eto ma ibiro gol chieng' wuok tich biro sidho gole e apis kod od bura kaka jalup jatend piny. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. Ogaino mar duond bura mar DCP okwayo johera mage mondo mi obed kod kwe tok ng'eto ma ibiro chiw. Rigathi Gachagua is a very peaceful person, and I want to ask our supporters to be peaceful and calm. When I was removed from office, the people who removed me were laughing that Rigathi has been removed and his supporters are saying nothing. It is me who told them say nothing. Ukikasirika, unyamaze, uimbe. Just sing. And I ask my supporters to suppress their anger because we are peaceful people and we believe in doing things peacefully. E burano manie nyim doho, Gachagua nyocha onyiso doho ni owere kod buche mane dwaro ni oduoke e apisi kaka jalup jatend piny. Kata kamano ne omako bura e nyim dohono mondo sirkal ochule kuom thiche oko e apis kod lal moseyudo. Chudo mag Gachagua bandho oriwo koda ka osara mar dweche 35 ma ok oriw duto to romo silings milion 42. Omenda mag wuoth mag dwechego duto, chudo mag okumba mar thieth, pes tudruok maromo siling 700,000, omenda mar aheri e kind chudo mamoko maromo milion 22. Gachagua dwaro chudo nyaka mag geche made otiyo godo kade pod en e sirkal. Pesa ma koriw to nyalo hawo mana silings milion 100. Penjo en kaka paw siasa dhi bedo bang' ng'eto mar doho. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.